Koro wadonjo weche mag tuke nyako Ramogi kama dhi e pewe to ang'iyo tugo ma obedo miluongo ni Mashemaji Derby. Klab mar Gor Mahia owuok amodhi 0-0 gi klab mar AFC Leopards e tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka mano bagi alap Manyayo National Stadium. Tugono mane johera mag adhula rito gi siso ne okobedo kod thuolo mathoth mag loyo ka klab mar AFC Leopards emano nyiso dwaro mar yudo gol kapok jotugo dhi e yweyo. Bang' jotugo wuok e yweyo Kogalo noyudo thuolo mar loyo kokalo kuom jatugo Joshua Onyango. Kata kamano Mashemaji Derby norumo amodhi mar 0-0. Johera mag klebe ariyogo kata kamano ne ochopo e alap Manyayo karomgi ma en ranyisi ni johera mag adhula koro duogo e pap. Klab mar Gor Mahia omako thuolo mar ariyo e chung' mar lig ma pacho ka gi points 3 tok klab mar Nzoia momako thuolo mokwongo. AFC Leopards omako thuolo mar 8 gi points 18. Take the point, we move on, but yeah, I think congratulations to both teams because I think both tried to play good football today and there was a big crowd here which I'm really pleased about, and so hopefully what they've seen from both teams encourages them to keep coming out in all the rest of the games this season. You can't win every game. I think anyone who thinks you can win every game maybe hasn't been involved too much in football. But what we say is make sure you don't give the other team chances, make sure you don't lose. And so for us, we just keep adding it. You got to remember, not just us, but also AFC, not able to sign players at the moment. And so we've got 18 outfield players. Best opportunities. We had the best chance. They didn't get any opportunities except maybe some situation on setup pieces. So we try to play football. I repeat, we had opportunities, but you know, when it's like that, when you are not able to win, you have to be able not to lose, and it's a clean sheet. Now the last 4 games we only concede 1 goal, so it's a good point. I will say it's a good point. Kawere gi mar Mashemaji